Migori. Piny mangima ingo dichieng' jiwo lwenj kedo gi tuo mar sukari. Jogo manigi tuo mar sukari e kaunti ma Homa Bay dwani mondo migawo mar thieth e kaunti no oketo kenge makare manyalo miyo giyudo yedhe mag kedo gi tuono. Jotuo mag sukari wacho ni gisebedo ka gitiyo gomenda mathoth e kinde ma gimanyo ute thieth mani kod yedhe mag sukari. Migawo mar MSF ojiwo sirkand kaunti ma Homa Bay mondo ne ni kwan ute thieth mathiedho tuoche mag sukari omedi e kaunti no. Now we are here at the market celebrating this day, and also to put more emphasis and lobby for the government support to put more efforts in the management of NCDs, including diabetes. Diabetes is not only a healthcare challenge, but is also a social challenge. It affects people economically because if they are not well managed, the people are not able to contribute effectively to the development of the country. Waseyudo ka ong'eny kendo joma kata jomoko mangi tuo mar HIV be chaki wayudo ka koro gimbe gichaki develop tuoni. Omiyo wayudo ni entiere kendo sani ne osechiw gimiluongo ni CHP kit mane wasemiyo nyamrerwa kendo sani gidhi pime e kor gweng' kendo gibiro timo gimiluongo ni referral. Samoro wanyalo muonyo yath to wan kod kech dala kucho chonde ma imuonyo yath ijo ka samoro denyo to yudo samoro chiemo gibedo matek. Koro ma mondo ka sirikal nyalo konyowae masinde moko mag pimo sukari gi kinyalo kelwa gweng' machiegni turu nyamrerwa to wadhir gi machiegni. Tuono yud kane sukacha ne en 21 gi sama wuoye ni osedok chien kaluwore gi yedhe masebedo katiyo ga muonyo yath okinyi godhiambo maonge thagruok.